oganda wadhi e puothe kendo wanyalo timo gik moko kendo wapuro, to aparo ni kata mana ngima mapek cha emomiyo awacho ni kaber to Muhoroni onego bed ni tiyo on the full capacity. Sama japur niang' kao niang' tero Muhoroni, chien kocha ka watindo kwadongo, Muhoroni niluongo ni Muhoroni Asai, en kama ne ngima bere. Kata mana joma nodak Muhoroni can attest to you ni Muhoroni ne en kama ber nikech mar pur. Miyo wakwayo sirikal mondo kony jowa mondo Muhoroni mondo duogi. Wakwayo sirikal mondo mi Sony Sugar mondo duogi. And kata mana the cotton farming, we should revive the cotton farming fully kaka oganda mar Luo. To kata mana the fishing industry, kaber to nego beni wan gi factory mwawaloso the final products ka. Wamako rech ka, to wateri factory wa, to okni wakao rech ka, to watero nyaka Thika. Watimo mago, to wadhi empower jowa. And at medo kendo kasiro kenda wacho, sama ng'ato riembo ni dhiang', nyaka wayiere kendo nyaka wabelieve ni sirikal ni nyok wagone kura. Ochalo dhera riemba. Sama dhera riemba sami nyiedho ting'iyo rangach. Dhera riemba sami nyiedho ting'iyo rangach nikech wuon gi nyalo ome sa asaya. Miyo wakwayo jowa manie sirikal mondo wati gi this opportunity maber. Maka sa uchopo bang' higni 5 to wabiro kao stock ni to in kaka PS Raymond Omolo, ang'o manyitimo no oganda Luo mitimo matach oganda Luo, nikech gimitimo na individual obro paro ni ng'ane to nokonya momiyo achopo e kiwango makama. Miyo waparo jowa machalo kaka Robert Ouko, miyo waparo kaka jowa ODM nene gi kweth maber kabisa kendo ne wan bende gi policies gi lek mabende ndonwa mondo kel na jo Kenya. Mabende kwaneno bende lango timo kaka Martha Karua, Kalonzo Musyoka, kachel kod joma bende ne oketo kacha sigigi maber kabisa mondo ng'eni lokruok nobeti. Bang' kane broad-based government osebedo ka bende koro joge noneno ni gima donje sirikal ok ber nikech sirikal ne mwagoyo to kendo wachak wadwa support tende ni wadonjo kendo kwa fight na the rights of the common man. Sani wano ka bende koro Kalonzo osewuok kacha kachel kod Martha Karua kendo giriwore gi mane en jalup ker Rigathi Gachagua kendo ka giwacho ni sirikal ne rach. Kendo Rigathi wacho ni en gi onyiso ni by Sunday odhi golonwa kacha statement. Akeni mai ale wacho nang'o. Section of the ODM kama bedo tingo Edwin Sifuna gi nowacho ni bwana wan mana jok modonjo sirikal chama jok mana gichalo jok kwaya gine kwaya. Iro kamano. Worship team. Iriwo na dhano mang'eny ka, ichako na gi Kalonzo, tiketo na Martha Karua, tiketo na Gachagua. Sifuna biluongo nyinge? Kabisa. Sifuna benie gini. Koro iwacho na ne jogi ni oform gi alliance moro. Giwacho ni sirikal okter japiny kama kare. Iro kamano. Abiro chako gi wuon wach. Wuon wach en Gachagua. Gachagua ok wacha dieri ne jo Kenya. Nikech the truth winyo kiluonge ne the truthful man. Dinye en ngama truthful man. Gachagua nenye ogweta okende. Nyone go beno se resign by himself, then o expose the government. Nyoko riti mondo riembe koko chaki. Ochalo dhako ingo go nyithinda par. Ko useda kode for 40 years. Ka kore nyise ne nyawegi koro ok wanyal dak kodi. Ko chako kwano ni problems magi to useda kode 40 years. Gachagua de kane bedo ng'ama jadier. The first 100 days manene telo nonego beno se expose the government, because most of their pledges kata managik manage wacho negin ni within 100 days what they tell 1 2 3 4 5 6
ka nok otimo mano, that tells you ni is not a truthful man. To en ng'ama ywago dayo. Ng'ama ywago dayo antiene nang'o? Oywaga ng'e. Mane gima Gachagua en. Kalonzo Musyoka, en ng'ama ber kendo sechung' kodwa kaka oganda. But nye chopo gima nye Raila timo, nyo nyako chung, nyaka nyo make a stand mondo mi nyo kony Kenya. Nikech Kenya di koro chalo kaka Congo, kata kaka pinje moko Somali manye lweny. Ineno kada kanye jinsi oteme mana matin. Sani di koro kama wantie de wan kamoro nono. But Kalonzo to oyudore mix mar jogi. Let us be honest. Ng'ato kaka koro Martha Karua, kata mana a single MCA manyo miyo wa Azimio. No yere nikech she was very potential. Mome baba no kawe. Which we don't okwatamore, but koro sani nyi wawacho ni now nikech nitie pre and after. In manye wadhi kodi Edwarne Steve Beach. In biro girungu kende. Gugi age Simba Gonywera gibura weti munego lene. Samange ipogo gi dong nitie ka lemo moko mibogo igine ne guok. Nyaka wakwongo ket lemo ne mag guoga ge. Koro ka samanyu wapogo, Karua is just a better person. Gen joma nye dwa keto Raila at ransom. With the one Azimio one principles. Principles, what have you angomi kelo on the table? Kuro miwa wawacho ni the decision manye Raila make is en konyo oganda mar Kenya mondo kikwa wadhi ni wabed kaka pinje moko masani kuro lweny dhiye. Kanyo to waburo pogore kodi kata kapo nige wacho, but the decision mar Raila ni nyen gima ber ahinya. Dong kada mana jok modonjo broad-based government be pando wacho ni jok mano kuongo karach niwe mondo babo kuongo tel to une serikal ute. Ae siasa makalungu. Ae siasa makalungu lungu. Kalungu dong mane gimo wacho. An gima ng'eyo une serikal ni bende nitie ywarok matin ken. Mago to nitie jomoko ma nyalo gine. And kiwuoyo kuom Sifuna, okang'eyo ni Sifuna wuoyo from which angle, and en be en gi teko mar wuoyo as a individual nikech mano pache kaka individual kaka Sifuna oja Kenya, but adifa ge Sifuna on the two grounds. Mokwongo adifa ge Sifuna ni ang'o miyo migosi Sifuna samodwa wacho weche ni kata odwa attack the government, to biro attack the government mana Luo Nyanza waka. Ineno chien kacha kanye main senator ma Kisumu tho Tom Ojienda. Ineno ka Sifuna no lecture Ojienda, no cosplay Ojienda kata ni gigine, but mano ne pod wanyalo kito kanyo. Ineno kanye waiko msomi Roslyn Odede akeni eno asembo kosoyoma. Ineno kanyo lecture jotend joluo. Koro penjo mara duoka ipenjo nito Sifuna ni nikech I believe ni gik mowacho gi gin pache. Moses Wetangula nyocha ne mowacho go gin adie. Maka ok not the party nini. In the ODM structure, the party leader supersedes ngata ka. Koro Sifuna uwacho pache. Kara ile mosingi sono wadwanje chama. Koro wanto wana nga watamre wawinji wach Sifuna kuzo winji wach Raila. Inidwa winjo wach nga. Daka nyodhi wache no samanye min Wetangula otho. Nyoka nene ko wacho gigo. President nye nitie Western. Nyi winjo ka Sifuna wuoye. Mo kwer mondo kwer the president ni kama. So samanya the president was in Western. Ineno ka jo Western nye gi pick
Dak Nyasifuno penjo ni the bonus mar jomumias cha oa kanye, because that is a plus to his community. Miyo wan kaka oganda mar Luo nyaka wabed jomotang' kapok wiyo wil Jaduong' Steve. Ang'o miyo ka pesa mar bonus mar sugarcane dwa wuok, the president dwa miyo oganda mar Luo bonus kata the western bonus mar niang', tipenjo ni pesa no wakanye. To oganda mamoko gi samimiyo gi bonus mar kahawa, adwa ni mondo wachik itwa maber. Samimiyo gi bonus mar kahawa tok penji ni pesa wakanye. Samidwa megi bonus mar chai ok penji ni pesa wakanye. Miyo wanyiso, and we are telling the president and we are advising the president through Raymond Omolo, through Opiyo Wandayi, through John Mbadi, that the Luo Nyanza or the Western Kenya also matters. If we are getting a bonus for tea and coffee, we as also part of Western Kenya, we are entitled to get bonus for sugarcane, and we the Luo people, we should get bonus for fishing. Those are the basic and magagi wama economic emagero economy marwa mar piny. Miyo kik ng'ato penj wani ang'o miyo pesa no nyowa kanye. Wambe we are entitled for those bonuses. Magi gik makoro bende wawacho ni broad based government bende koro kelo kama ber. Jaduong' sama koro ni koro wawacho ni jo Chemel koro nyalo yudo bonus. That town, the Chemelil town, will actually, Professor, we thank Professor Ninyocho say loss of the towns. A town like Chemelil, buro duogo to his life. Sama koro Chemelil koro tiyo to its full capacity. Ma japur nyalo yudo bonus, japur nyalo tero niang' kacha moyudi. Ichaki dhi Muron kacha, japur nyalo timo mano. Ichaki dhi Sony Sugar, japur nyalo timo mano. To kibire dho nam ka idhi Usenge ka, idhi Homa Bay, bonuses through the circles. Why you know the bonuses through the circles? Apparently the government kata mana oganda mar Luo wanyalo beni wan mabor. Miyo oganda mar Luo nyaka watang' ni koko madwa kiko itwa mondo kik wayud gik mabeyo gi e broad based government nyaka watango. Gik moko to beyond it to abduction bende ineno ka bende akoro timore kaje bende koro a section of politicians work kabisa nikech ineno recently bende ka chief abduction chief on the nyakora magajwan kamara mara mitaka odul makende marwaki chenro mar bug singo gisingo mabende podwan kade kachal kod migosi Mike Ongelo mabende watu wagodo kadie hotel no maduong' mar Selala Resort mawuok e chuny boma no ma Kisumu City, Oginga Odinga Street, kama bende podwa nyisi ni ka en kar yueyo mangafu, kama bende kidwaro gimoro amora bende tiyuda Selala Resort. Wakothul makende madhi break matin kwa duogo to wacha kachagi kama waweno oda dhinge nito chakana ka bende wan kande gi penjo mar yaneno mar wacho ni penja ne jatelo nito stage mar Molem jokolwa ok dwani oyaw nang'o, mano penj mabende wadhi duogo kacha ka waduogo e telo no mar ariyo. Kendo mana kanyo matecho ni en Steve James Nyakwar Nyaronyuan. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chunyo Nagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chunyo Nagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji Luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny Luo kendo en chunyo Nagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar Jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa, mae kamo Nagi nitie. Warwako uduto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka Luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo.
Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Ginyinga na iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro maber kabisa, yudcho maber manyangafu kama bendo dhibedo kende kachiel koda tarik 14 wan kende gi offers mabeyo mag Valentine's Day. Bed gi jaera mari ne kod Mwijwang ibiro godo mana Selela Resort kandie kariyo maber kabisa kidoro kar romo mana Selela Resort. Kidoro gi math bende nengo moyuyo mana Selela Resort, weche mag adhula bende mana Selela Resort kod jongo miyo kamoro amora mentiere dwani kaw thuolo makende mondo mi chopie Selela tilo nito angoma bende koro ber Selela kandie. Kwa kamano to akruake kende to mar ariyo kama pod wan kachiel kod migosi Mike Ongele kata mana Okokrachar ja siasa. Iro kamano. Ewan ka gi penjo moro kandi mwenye kwa kadi chiel kod odungu ne Dorothy na mwache ni penyaja telo ni jo stage penyaja telo ni to stage Mamolem jokolwa ok dwa ni oyaw nango stage Mamolem jokolwa ok dwa ni mondo oyaw stage Mamolem Dorothy tinge bede Dorothy Musna Dorothy no imore stage Mamolem nigi weche wach achiel maduong' ni mokwongo wan kaka oganda kata kaka Jokolwa Central wagoyo ne Professor Peter Anyang' Nyong'o erokamano kuom tiyo matek mokelonwa stage Manyamasaria ma omiyowa project apart from stage ochako medowa stage mokti pokoya beda mos baba wago erokamano adhi wesendo nyoyo akwonga go erokamano on behalf of Jokolwa mochako ngesowa market mantie Molem. Adhi straight to penjo mar Dorothy. Molem kane ochakore ne en a trailer park, but through public participation with the need of stage gi expansion mar Kisumu, there was a public participation manotim mondo minwa loki stage gine trailer park mondo bed stage, and osetimore maber and the county government no keto pesa ne moloso stage mobedo makare mochopo nyaka kama oyaw stage officially. Matiende ni stage ma town ne mtokni mane wuok from Nairobi Road gi yore madhi nyaka Homa Bay, talk of Nairobi Road majorly ne dhi tiyo gi stage Mamolem. But kane ochakore magi manomiyo stage Mamolem no obedo ochung' nyaka kawuono en gimiluongo ni court injunction. Nitie the business community mawuok town, the Matatu Owners Association, Matatu Operators kod johala moko nodhi e court mochungo stage Mamolem mondo ne nitie gik manage dwaro ni mondo timnegi ma which the court aparo ni gisani level ma wantie ne court no omiyo kata no chiwo thuolo mar dialogue mondo ji nodhi owinj the county government ma Kisumo kod joma ne odonjo mondo nodhi owinj none, but no chunge gi business community mane wuok from stage machon chunge gi business community mane wuok from stage machon ma central miyo wawacho ni wan kaka Jokolwa wan
ma central miyo wawacho ni wan kaka jokolwa wan kaka kinyo yawi kiny to wan kanyo kendo wabiro wako development kiny to wan kanyo kendo wabiro wako development mokelnwa gi Kisumu County. Jokolwa moko na wacho ni gimomiyo no gidwa mondo gino dhi mbele nikech stores mano buru kache cha gine mane gidwa ni gibed gi the owners of those stores kata gi the business pros mane nitiere. Yero kamano Steve, yiena mondo mi samora mora mwawuoyo kata mane bath ndara to waketo gimiluongo ne chik mbele. Chik wacho ni any investment kata project kikelo within a locality kata project kikelo within a locality to nego beni the locals yudo 70%. Koro sama the 70% oseyudo gini, so the 30% koke nyalo mi other interested parties. Obedi in terms of labor, obedi in terms of anything matimore in terms of development kata investment. Miyo Jakolwa Central ka en dhano 70% odonje stage tibro neno ka gima ne en gir Jokolwa kende. But katiba ema wacho kenda defend Jokolwa wa ni kane poni negi wacho mano ne ratich Jokolwa ni katiba wacho ni Jokolwa nego beni kaw 70%. Koro miyo ng'at mang'ur mawacho ni Jokolwa no okaw gino mano mundo mar Jokolwa. An chik ne wacho ni nyaka negi kaw 70%. Jokolwa ni neno nade? To kana ng'ama law binding citizen. To katibe mwatiyo gi Jokolwa